luo Nyanza nikech kane wang'iyo kaka ji no ong'anyo wawacho ni gini en mar oganda kendo odhi konyo jopiny. Dakne wanene bombe mamoko, dakne wanene areas mamoko. Ang'o momiyo ne en mana luo Nyanza to gi Nairobi kato kuonde mamoko to notimo ang'owa no onge. Ne odhi bedo gino maber kane wawacho niya wang'anyo to the entire country no wuok ng'anyo kendo ne wane pap kidhi Machakos jogo ng'anyo, kidhi Kisii, kidhi kata Turkana ne nitie ng'anyo. To ma kane wang'iyo to wayudo ni en mana wan emane watimo ang'owa emane wang'anyo. Seche mwatimo kamani wadhi riembo jok miluongo ni investors. Jois wang'i gini kata kigo dalani. You need some few days mondi organize odi obed kamoro maber minyalo wacho ni kom ni aketka ma aketka. Sani ne Kenya Kwanza obire loch. Chuno ni ne gigo dala. Nyaka ne gibedi magi ng'i magi wach ni ma watim kama ma watim kama. Koro kane wamiyo gi wania to bang' wania wawacho ni wasemiyo gi time moromo. Koro wachak ng'iya ne to gik manyicha gi promise ka adima gi se fulfill. Matine ni sani ponono mana kiki se wacho kanyo ni ponono bad timing mar ng'anyo. Yes. Ma okesa. Mane podo koromo. No nego wabed kata gi thuolo moro. Aneno ka wach moro ilo Rajoro Moses. Yes. Mana mapipo kapoka penja ne Beatrice. Gimomiyo magi e kembe mabende ong'is jopiny ni kik ti godo. Yes, Joyce kapok adhi mano dago man mondo mi apogra kod Amoke. Yes, Amoke. Awinjo koluongore ni en jalony weche mag